tich adek odiochieng' manyoro chieng' tich ang'wen pod ing'anyo makamano ne nitiere. Mane momiyo gazet mar The Standard ondike kae ni darkness in da. Wacho ni nyaka sani koro nitiere tulo mopogore opogore ma omuocha e pinyno mano mar Tanzania ka koro jopiny nyiso ichwang' margi kotudore kod yiero ma ok nodhi e yo makare. Te kinde ma magi duto timore onge ng'ata ng'ata mong'eyo kama jatend piny Tanzania mano Samia Suluhu nitiere. Kendo gazet mar The Standard oketo picha mar Samia Suluhu kae. Ochalo ng'ama parore, ochalo ng'ama nitiere koda wanyalo wacho ni paro mopogore opogore kaluwore ni piny Tanzania en achiel kuom pinje mwaseng'eyo ni osebedo kod kwe e kinde mathoth ahinya. To kwaneno ka tulo makamagi sani koro muoch e pinyno en gino ma koro kelo nyaka kibaji ne pinje mago maoko ma koro nyaka sani oketo wang'gi mar neno ni tang'o matimore e pinyno mano mar Tanzania. Mago duto nyakwara Mugia Jwang obobedo ka alnononi e nonro mar gazet kochakore sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi. Kango chopo kanyo sa 1 abobedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar ropeny mano puonjo jopiny e wi chike. Parni jumani kanochakore kanyo chieng' tarik 27 nyaka kawuono chieng' tarik 31 en gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Legal Awareness Week, kama jogo manitiere e sekta mar chike e pacho kae kata okinde mopogore opogore e pacho kae osebedo ka wuotho mar mondo mi opuonj jopiny kotudore kod chike e pacho ka. To in kaka nyakwara Mugia Jwang bende ing'eyo ni jumani osebedo Legal Awareness Week kata juma ma ipuonje jopiny kotudore kod chike mopogore opogore mowinjo bed ni ging'eyo. Abobedo kae kod okinde ariyo, achiel e kaunti ma Kisumu, moro e kaunti ma Nairobi. Kamar mondo mi waporane wach ni to Legal Awareness Week ni en ang'o? To ang'o ma jopiny owinjo bed ni ng'eyo? Tarik 27 nyaka 31 dwe mar 10 higa ka higa e kinde makoro en juma ma oket tenge ne puonjo jopiny weche mopogore opogore kotudore kod chike. Bang' mano kawuono en chieng' tich abich ibobedo kiyudo chenro mar ng'eyo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya, kama bang'e e chenro mar mbako romo abobedo kae kod rawere yawuoto nagi kaachiel kod nyon nagi mar mondo mi wago mbaka kotudore kod chal mar Kenya. Nitiere weche mopogore opogore ma pod idhi mbele pacho kae. Kweth mano mar ODM osebedo ka asundo kata temo lombo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotelo mamoko mar mondo mi oriwre kod ODM. Bende mano nyalore ka giwacho ni mano e yo makende maginyalo rito godo ling'any mano mar mosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga kaachiel kod neno ni duond bura mar ODM medo chunga motegno. Nyakwara Mugia Jwang mago kaachiel kod mamoko matimore pacho kae moriwo nyaka ng'anyo mar jopuonj malariany kata lecturers. Wabobedo ka watwake kod rawere e studio ka. Omicha kutudri koda kochakore sani inyalo oronwa ote magi e namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ machiegni kendo magi e thuond weche ma omiyo pek. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama unataka kuja wapi? ODM. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. Hatumtaki Idi Amin mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Masamia mwenyewe kura. Nyakwara Mugia Jwang machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jalupo gai mar ODM Simbarati ojiwo jatend piny William Ruto kod Kalonzo Musyoka mondo riwre gi duond bura mar ODM motelo ne yiero mar 2027. Arati wacho ni mano e yo mar nyiso luor margi ne ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Arati okwedo paro moko ni ODM dhi barore.
E kinde romo kod jokanyo mag duond bura mar ODM mauke e kaunti ma Nairobi, Arati oweyo dhoot thuolo ne jatend piny William Ruto mar duogo kendo duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong' mabiro. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama unataka kuja wapi? ODM. Kama ukweli mlikuwa mnaheshimu baba na mlilia yeye vile mlilia yeye, kuja katika chama cha ODM, ndiposa baba mahali yuko atasema hawa watu ukweli walikuwa wananipenda, kufanya chama cha ODM kuongoza 2027. Arati mane uten kod jaod bura ma Makadara George Aladwa kod nyawadgi mar Waraka TJ Kajwang' okawo chung' motegno ni ODM en nama taro kendo auche matindo ema nyalo riwore kode. Chama cha ODM ni kama bahari Hindi. Bahari Hindi haiwezi geuka ingie katika mto Tana ama ingie katika mto Athi ama mito ile ndogo ndogo. Sisi ni bahari Hindi. Kila mto unaingia wapi? Bahari Hindi. Chama cha ODM lazima kibaki kwa bahari Hindi. Kwa hivyo hivi vyama zingine, wale ndugu zetu ambao mko katika mnaamua kwa opposition, tumekuwa opposition kwa muda. Kwa sasa tumeamua wengine wabaki opposition, sisi tutatengeneza serikali. Arati bende onyiso William Ruto ni nyaka oikore mar pimo teko mage kod jochung' mamoko mag ODM poni odhi laro tend piny kod otiko mar ODM e yiero mabiro. Mheshimiwa William Ruto alikuwa mwanzilishi wa chama. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa mwanzilishi wa chama. Kalonzo walikuwa pamoja na baba. Nikasema kama ninyi mnaheshimu baba, kujeni hapo kwa chama. Hatuwezi kupeana ticket direct. Tutapambana kwa chama hapa mpaka tupate nani atasimamisha. Jotelo go bende onyonore ni ODM biro mana siro lwedo jogo madhi chung' kod otiko mar ODM e kombe duto mag telo e kaunti ma Nairobi. And I want to indicate that all elective posts, especially this Nairobi, if you want to be the governor, you must be in ODM. If you want to be a senator of Nairobi, you must remain to be in what? ODM. Hata urais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kufika 2027 tutasimamisha our candidate kama chama cha ODM. Mabiro bang' weche moko fuong'ore ni ODM nyalo dhi siro lwedo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e yiero maduong' mabiro. Sisi hatuko tayari kwenda kwa maandamano yale walipitisha kwa Central Committee. Kwanza tunasema tumeendorse mambo ya party leader wetu Mheshimiwa Oburu Oginga. Kama Nairobi nataka kuona mikono. Arati osingo mar neno ni ODM okawo thoth kome mag telo e kaunti ma Nairobi e yiero maduong' mabiro ka bende girwako gwelo mar Dr. Oburu Oginga ka ogai ma kojolo mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kuku mar duond bura mar Jubilee oyango mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i kaka jal madhi ting'o bandera margi e laro kom jatend piny e yiero ma 2027. Koyango mano bang' romo mar jotelo madito mar duond burano e boma ma Nairobi, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni olando ni bende Matiang'i oyier kaka jalupo gai mar duond bura mar Jubilee. As NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward. And alongside that, we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. And on top of that, we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate.
And even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader, or deputizing our party leader, and actually being the face of our party. Jatend Piny William Ruto ochwalo agenda mar telo mare e kaunti ma Kakamega kama ogoyo debe ne lek mare mar laro komno kendo e yiero ma 2027 ka uloso e limbe mare ma ochako mar ndalo 4 e kaunti no. Ruto omedo puoyo mosenindo Raila Odinga kaka jal mane ojiwo achiel mar oganda jo Kenya ka okalo kuom ne keto winjruok kode. Ruto bende ogoyo debe ne jachung' mar UDA e laro kom od bura ma Malava David Ndakwa. Serikali ya kitaifa na serikali ya county kupitia ile program ya National Equipment Program tutaweka hapa equipment ya milioni 150. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Kwa sababu matibabu ni mambo matatu. Matibabu namba 1 ni kuwe na hospitali na kuwe na equipment. Matibabu jambo la pili ni kuwa na madaktari. Waulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi. Ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Barabara ndio hii tunajenga. Stima tuko na mpango. Masomo tuko na mpango. Matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One time, kasongo, nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Duond bura mar DCP oweyo ng'we laro kom kar od bura ma Malava kendo golo jachung' margi Edgar Busiega e yiero no makoro sani gidhi siro jachung' mar DAP-K Seth Panyako. Ka ochiwo lendo no, jalup ogai mar DCP Cleophas Malala olando ni winjruok obedo ni kwethno keto sirikal tesre obed kod jachung' achiel e yiero madundo ma ochane dwe manyien. Okoni di e yiero no ka gin kanyakla di konyogi e yudo duoko maber magidwaro. By the time I've conceded, it is after I've assessed his abilities and indeed established that I'm leaving Malava in safer hands. Na ni juhudi ya kila Mkenya kupikania kuchukua hili taifa, kurudisha taifa la Kenya katika mikono ya wananchi. Na hii itafanyika kama tunashinda kiti ya Malava na ile ya Mbeere na ile ya Magarini, na viongozi wetu wote wamekubaliana kwamba hatuwezi kuwa tunajiita United Opposition na kwa kiti ndogo kama ya ubunge tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Tumefanya ile scientific research tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo. Chenro mag ohala obedo kod chochruok na manga e tong' mar piny Kenya kod Tanzania e kinde mano rowere mani kod ichwang' bang' ng'anyo ka giseyo yiero mano mar chieng' tich adek magiwacho ni nobedo kod chochruok. Nyamburko mag welo matimo limbe kaachiel kod mago machwalo mwandu e kind pinje nochungi kendo chenro mag yango mwandu e tong' bende ochungi e kinde mawachore ni jo Kenya moko e temo donjo e piny Tanzania riwore kod jo Tanzania e ng'anyo. E thuolo no bende chika makumo wuodhe magodhiambo nyochako tiyo ka odiechieng' manyoro kata somo gi tije mamoko ne ok odhi nyime e piny Tanzania. Jagoro mongirore e migawo mar arita e pachoka Dr. Raymond Omolo ochiwo siem ne jo piny Kenya makidek donjore e tulo madhi nyime e piny libamba ma Tanzania to chutho e kiewo mar piny Kenya kod Tanzania. Ka oloso Mombasa e romo manokelo kanyakla jogo manie sekta mar arita, Omolo okoni Kenya nitie kod chike to chutho e weche mag ng'anyo. Idi Amin mama, hatuitaki mboga mboga kwa maendeleo ya taifa letu.
Kama kweli hatumtaki mama, lazima must go, aondoke kabisa madarakani, kwa sababu hamna uchaguzi wa kumpigia mtu mmoja kura. Anajichagua mwenyewe, hatuwezi mtikia Masamia mwenyewe kura. Watekaji. To our friends in Tanzania, I'm sure they also have ways and mechanisms of dealing with their issues. They are our friendly neighbors, and we want to wish them well as they go through their processes, which are anything that is outside the law on the Kenyan side. We definitely will do what the law allows us to do. If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that then we don't endanger anyone's life or the businesses that people undertake. Ng'anyo mar jopuonja kod jotije mbalariany nyalo rumo machiegni ni kaluore gi twaka ma osebedo e kind riwruogegi kod telo mar migawo mar somo. Jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga e romo margi manyoro oyango ni sirikal oyie chulo gi gopgi mar bilion 7.9 e kidienje 2. Giromo kod jogegi odhiambo manyoro mar twaka ka giyie kod parono. Kaka Judith Omondi lero, mabiro e kinde ma jopuonjre moko bende odiochieng' manyoro oriwore e ng'anyono. Twak mar riwruoge mag jopuonj kod jotije mbalariany nyalo nyuolo lemo bang' piny owacho yie lorie yath manyicha gi idho. Kaluore kod jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga, sirikal koro yie chulo gi gopegi maromo shillings bilion 7.9 e kidienje 2. Kata kamano gikoni nyaka gilos kod jogegi ka oyie kod paroni kapok giyango rumo mar ng'anyo. You know, initially they wanted to pay this in 3 phases. We have narrowed down to 2 phases. We are going to consult our members, and the government is also going to consult. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. Motelo network mar riwruogegi kawuono jopuonjre mbalariany ma opogore pachoka odhi e ndara mar sundo piny owacho mondo bek tol kendo chop dwaro mar jopuonj kod jotije mag mbalariany. Help fund ambayo tuliweza kupatiwa imeweza imekaa covered, tumekaa tukitumia, lakini sasa masomo iendelee. Education is not a token. Now, when we resume back, tunataka help ingine. When the government, you're failing us. It is very shameful that watoto wenu wako abroad wanasoma and here we are suffering. They deserve payment. Even if the government was to be lenient enough, how do you expect these lecturers to honor their bills? They also have parents to pay school fees for. Actually, I'm a son of a lecturer. My father is a lecturer from Maseno University. So if he's not paid, how do you want me to survive here in Nakuru? Wasonga kata kamano kwayo jopuonjregi mondo bed gi kwe kendo weng'anyo kod singo mar ni gibiro doki e klas machiegni. But for the students, there's no need for you to go to the road to destroy Kenyans' property. Stay calm. Wasiwe na wasiwasi. Tukiweza kupewa nafasi, tutasuluhisha mgomo ambao umekuwa ukiendelea. Kwa sasa hivi, mgomo bado waendelea. Ng'anyo mar riwruogegi kawuono ni odiochieng' mar 44 kendo bang' romo makiny piny biro ng'eyo poni ng'anyo rumo kata oyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jiabich kamotingo apisa maduong' e kar thieth ma ji giwegi ma Ugisa kod apisas moko mag SHA ochwele doho e mibadhi mar milion 17.5. Achijego gin Arthur Otula, Rosemary Daraja, Peter Abuna, Robert Ingasira koda Prime Medical Clinic Oyugis Limited itudogi gi ketho mar chwalo omenda mag SHA, chiwo lipode mag miriambo mag thieth e kind ketho mamoko 8. Achijego otamore kethogo ka doho ochiko gi chul omenda maching mar nus milion ng'ato ka ng'ato kata rambuna mar siling 1,800. Achich Elijah Washira bende ochika chopo e doho tarik 11 dwe manyien. So
fourth accused person to appear before the court for purposes of plea taking on 11th of November this year, when the prosecution will also confirm supply of documents and witness statements to the defense. Each of the first, second, third, fourth, and fifth accused persons who are natural persons is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 500,000 with one contact person each. Domo mochung'ne weche jotich ochungo kepo mar obila e pachoka kagikoni duol mochung'ne weche obila National Police Service Commission onge kod teko e bwo chika mar tayo kepo mar obila e pachoka. Jayal buche e doho mar jotich Helen Wasilwa ka ng'ado burano oyango ni tij kao, tiego, tayo chenro kod riembo obila moramora e tich en ting' mar duol mochung'ne tije obila National Police Service kende ma commission mochung'ne chenro mag obila. Ng'eto makamano koro owito oko milome mar kepo mar obila mane olandi kod jakom mar NPSC Peter Lelei kendo manyiso ni kepo mar obila koro ochungi. 82D, 239 1C, 243 and 245 4C of the Constitution. And a permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension, and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19 September 2025. In terms of cost, there will be no order of cost, and that is the judgment of the court. Sirikan County ma Homa Bay komakore gi jokanyo mamoko e sekta mar thieth osidho ayanga masinde manyasani mag timo bero e tuoche mag ich e kara thieth maduong' ma Homa Bay. Kaka Alia Beach lero, okang'no en mar medo jiwo chal thieth e kaunti no. Tuoche mopogore mag ich mane oketie kar thieth maduong' ma Homa Bay geto kelo yot ne jotuo mane kod chandruok mopogore ich to dwaro bero makende kaluwore ni masindego ni kod teko mar timo bero e yor lony manyasani ka opore kod kit bero mithoro tim ne jotuo ka ibaro igi mamiyo jotuo moko budho kapok ochango tok timo negi bero. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane oloso kinde mane osidho ayanga chak tich masindego eko ne okoni masindego biro kelo yot ne jotuo mane kod chandruok e tuoche mag ich to dwaro bero makende kendo dhi tieko wach mar jotuo law chenrogo gi ute thieth mantie oko mar kaunti ni. When you have a full operation, your quality of life goes down. When you have a laparoscopy, you can go home within a day and your quality of life also is maintained, and this is a service that we have here today. We've also commissioned, and we're going to retain here the endoscopy tower machine, and this is a service for which we refer our people to Kisumu and other places. Gavana Wanga ni okoni biro mag masindego en achiel kuom chenro ma sirkande nigo mar konyo bero sekta mar thieth kendo masindego bende ni kod teko mar golo dwoko mapiyo tuoche machendo e ich. Ma en achiel kuom yore mwadwa berogo thieth mawango. No ayudo hospital ma Homa Bay ka en level 4 facility kawuono en level 5. Level 5 tiene ni thieth be nyaka lure gi mano. Waseketo CT scan kae, MRI nitie kae, services mag oncology kata mag cancer, thieth mag cancer be sani dhi mbele. Bende wan gi equipment museneno kata mashinde museneno ma ne waonge go chien. To masinde go nyalo yudo duoko kaluwore gi tuo mane ing'ato. Kaka ng'ama nigi tuo mar ulcers, apani ulcers ong'ere kabisa. Inyalo timne investigation kata mana pimno mayudi tuo ma en go kaka noneno cha. E theater kae bende waneno wan gi machine manyasani matimo surgery moko chuno ni koro ok bari kakibaro ji choncha, but koro itimo gimiluongo ni keyhole surgery kata ni koro itucho mana buche moko matindo i tinyalo timni surgery sano to kata ko timni go kinyi tidhi adhiya dala. Konyo ji nikech koro cost mar bedo e hospital kuom ndalo mathoth
korungi. Ne giloso kinde mabende chenro mar timo bero manono e tuoche mopogore ne dhi nyime od thieth maduong' ma Homa Bay mane obagi kod migawo mar thieth e kaunti ni katiyo kanyakla kod migepe mamoko mabende osebedo ka siro sekta mar thieth. Jolony mawuok Rotary Club mabende notelo e chenro no ne ok dwaro nitie mondo sirikal ochop ir jopiny e kor gwenge matieko midhiero kaachiel kod tuoche moko ma osebedo ka chando jopiny. Wariwore gi partners mopogore opogore kaka Gwala Closures East Africa, Surgical Society of Kenya, Society for the Blind, and a number of volunteers who are surgeons, medical officers, nurses that felt it was important to come mondo wakony sirikal konyo jopiny. To wamedo kwayo all other county governments ni Rotary clubs are out to support. Koro gimbe gichiwre kembe mopogore opogore mondo jowa oganda wa ma ok nyal afford the kind of surgeries matimore sani mwatimo free of charge, onge gimichulo ichajo ng'ato kata achiel mondo wakony oganda mang'eny mawuotho gi tuoche mopogore opogore e gwenge duto mar pinywa ma Kenya. My message to the government would be to prioritize health and also communicate to the residents, especially things like SHA, but also in terms of support, we need the government to also invest. So when it comes to investing, such comes when we bring together 70 medics to come to a county hospital. We also need that kind of support because we also train students. We use this opportunity to also train the manpower in hospitals. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod wantiere wechego mag thieth en ni migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar Fred Hollows dhi nyime kod chenro mar kedo kod tuo chiero kata cataracts ma en achiel kuom tuoche makelo kethruok mar wang'. E bwo chenro no, jogo manitiere kod chiero e wengegi itimo negi bero. George Juma nigi lerno. Chenro ni mar bero mar golo chiero e wang' wabed achiel kuom tuochego ma itudo kod kethruok mag wang'. Bire kin malipot no mar Rapid Avoidable Blindness Assessment mar higa mag 2012 yango ni 2.4% mag oganda e kaunti ma Migori ok nyal neno. Kwan ni malo ka ipimo kod kwan jogo eko ma ok nyal neno e piny Kenya mangima men 0.4%. Nyaka sani jolony wechego mag thieth mag wang' dhi nyime kod timo bero mag wang' ne jogo mantie kod chiero, chenro, chudo mare kod timo kod kumano mar thieth mar SHA. Kuom each and every wang' motim ne bero shachulo siling 33,600. Then nitiere pesa makendo mabegi chagi chulo ka ng'ato jatuono nyaka ninde osiptal. Nancy Awen men jalony thiedho wang' wane gisebedo ka giyudo kwan mamalo mag oganda mantie kod chiero e wengegi. Ni nitiere gi tuo mar tigo, ibo yudo ni seche ma idwa ni mondo ineni neno iro. Ok idwa ni nen maber. Kini ma cataracts magi ok osebedo maber. Maybe poko tegno maber to wanyiso ni gibro duogo maybe bang' dweche 6 kata bang' higa. Bro once ni waseng'iyo ni ma oromo mondo gole to wagole. Oganda mawuok e konde mopogore opogore kaunti ma Migori mantie kod chiero wengegi ne otimnegi bero e bwo chenro ni e osiptal maduong' ma Migori level 4. Sebedo gi chandruok mar cataract ni kuom higni mang'eny nochakre pani 2018 molosna wang' koka cham kogol kod cataract no kane koro kanyal neno ngima kare koka chich be nochakore e bende chaka dhi kode nyaka koro sani gikni be koro chako dinore. Apisa ma ochune tuochego mok gam kata non-communicable diseases e kaunti ma Migori Pololik wacho ni higa mag 2014 kwan ji maromo 4,500 ne otimnegi bero mang'iyudogi kod chiero e wengegi kono bende osemedore e higani. E higani mar 2015 kwan ji maromo 6,000 mantie kod tuono mar chiero osetimnegi bero e kaunti ma Migori. Exercise ni en gima wasebedo kwatimo for the past 3 months gi collaboration marwa ma wan go gi Fred Hollows Foundation ma watime Migori County Referral Hospital ka gi Rongo Sub County Hospital. Olik wache pontie kwan ji mathoth e kaunti ma Migori mok nin nikech chiero manie wengegi tok ging'eyo ni nyalo thiedhgi. Gima duong' kabisa, Migori County en county mar agriculture, en agricultural county gi mining county ma ka wang'i ok ti to onge kaka inyalo yudo kony malong'o. So that is why we are prioritizing mondo mi ji oyud kony mar bero mar cataract.
Bedo mar chiere wang' osetudi kod tuoche mopogore opogore ma oting'o tuono mar sukari kod mamoko. Achiel kuom gin tuo mar sukari kod tuo mar allergy. Kopo ni othiedhi kod yedhe moko kaka steroid for a very long time kuom muda malach, ibo yudo ni chako bedo gi tuo mar cataracts. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni gintie kod masinde ma oting'o mago ma ong'ere kaka laser machine kaachiel kod fundas ma bende koro osekonyogi e thiedho tuo mar wang' e kaunti ma Migori. This is the only machine within the southern Nyanza region. There are only 5 of them in this country in a public health facilities. We have a capability in terms of specialists. Currently we have one ophthalmologist, a consultant. We have 5 clinical officers trained in ophthalmology. Current financial year, for example, we have allocated 3 million for commodities to help us run the eye unit. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Mugajua ngi report mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori ema chopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro marwa podi iye lach. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. I have a theory, and my theory is that
one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly. You'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kwaramuge juang dakika en 38 tok sapar gario marokinyi angisi na kao mana yoyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod nonro mar gazet ma Daily Nation kachel kod The Standard weche magimi opek okinyi makawuono chalre. The Standard ondike kanyo ne darkness in Da kalure kod mudho makoro okwako boma ma Dar es Salaam e pinyno mano mar Tanzania. Daily Nation to koro ondike kai ni Tanzania on edge kalure kod ng'anyo mabende podi nitiere mana e pinyno mano mar Tanzania e boma ma Dar es Salaam kalure ni chieng' tich adek mar jumani chieng' tarik 29 jopiny pinyno mar Tanzania ne wuok oko mar Lutombulu. Kata kamano kar Lutombulu ne giwuok oko ka ging'anyo ka koro gikwedo telo maracha manyaka sani koro otamo jogo mag pingo piny owacho mar mondo mi nyingegi kik bede otese mag Lutombulu ma ne koro dhi mbele e pinyno mano mar Tanzania. Nyaka sani pok wayudo duoko moro amora mar jaloch e yiero makamago. Antiere kae kod jafwambo wadwa Eriko Keyo Kizito mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyawre Kizito, ichio nade? Achio makare Joyce. Kendo adwoko erokamano ne Nyasaye momiwa okinyi masani, en okinyi ma jaber. Okinyi ma bende koth chwe, wacho ni koth tuon chiemo. Joyce wacho nang'o, kineno kilielo nyawadu, kineno kilielo jabathi, ikawo pi, igoyo wiyi, ichwade sabun. Ndalo mane lielo Kenya, TZ ne paro ni gino bor. Nikech en piny mosebedo kod kwe, en piny mapok onene weche mag ng'anyo kaka koro nenre ni. Nyiso nang'o, ne ok gikawo pi, gigoyo wigi, ka giparo ni gima wembe ne nyalo chopo wigi. To bing'e ni jopiny Tanzania ka ging'anyo to ging'anyo gi Kiswahili. Koro we wach miwacho no kod Kiswahili. Wacho kae ni ukiona mwenzako ananyolewa, tia lako maji. Aya, tia chako maji. Aya. Mano kotudore koda gigo watimore e pinyno ma Tanzania gi sani. Mano to mana ngero ma inyalo tigodo kod sani. Kalo ni nyaka sani koro jo Tanzania gin bende giwuok oko ka koro akiani giwach ni gikawo chike lwetgi. Gin bende gidwaro ni demokrasia obede pinyne yo makare. To odiochieng' manyoro nantiere kae kod okila e studio kae. Bende nong'isa ni
Tanzania pod ionge chike malongo maket kod mago manitiere Kenya ka. Nikech onge ni piny Kenya kae katiba marwa manyien mar higa mar 2010 ema kinde mathoth ritowa e yo makare kendo miyo piny Kenya nitiere kod demokrasia e yo makare. Adwa nochak kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono Kizito. Weche ma gazet ma Daily Nation omiyo peko opogore kanyo anno kamalo kanyo ge keto weche ma otudore kod chike pacho kae ka obila mowinjo be ni chwalo ni arita ema koro nyalo bedo ni ema koro olokore kodi. When police turn on those they swore to protect. Sigana makamano obo bedo ka wamenyo e it gazet mar adek. Opogore kod mano nitiere mibadhi mosebedo katimore ka SHA mane en jatelo machon mar SHA ka achiel kod achije mamoko sani koro donjnegi kod mibadhi mano mar omenda maderoma $17.5 Wach maduong' madwan wachak godo kalore ne ng'anyo ka nitiere ka jirani ng'anyo makamano wan bende kaka jo Kenya nitiere kako hinyowa nikech hinya kate tong' mano mar piny Kenya kod Tanzania ebo mano mana manga nyaka sani koro chenro mag ohala bende no bedo kod rochruok makoni kod kocha kalure kod ng'anyo manitiere pinyno mar Tanzania. Ondike ka ni Tanzania on edge nyaka sani koro anno kondike kanyo ni crisis, a wave of unrest amid a curfew and internet restriction presents a test for President Hassan's government. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere tulo makoro nitiere pinyno mar Tanzania kopogore kod mano kumo mar wuok oko kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 12 gokinyi mano miluongo kanyo kod dhongere ni curfew nitiere. Internet kata yor tudruok mar mbui no ng'adi magi mana tema makoro sirikala mano mar Samia Suluhu kale gisani. To nyaka sani aneno ka wach makamano gazet mar The Standard to kete ni darkness in da ginto koro gikete ni magi duto timore to okong'ere ni Samia Suluhu nitiere kanyi jatend piny Tanzania poko nene nonene mogik chieng' tich adek kano luto mbolo bang' mano ng'anyo nomuok ogolo mana chik mar curfew kachiel kod loro internet kata kamano okong'ere kama intiere. Wach makamano nitiere it gazet mar 4-5 kachiel kod 6 mar gazet ma Daily Nation. Kizito Joyce, piny mar Tanzania koro nitie dho pala kata piny mar Tanzania nitiere geng kut ma kalure kod tungni ng'anyo makoro timre pinyno ma ng'anyo mano chakre mana chieng' tich adek chieng' luto mbulu ka koro jo piny mar Tanzania ni kod jur nitie kod ng'ur ni onge ratiro e wechego mag luto mbulu. Ma biro ka koro yudo ka duond od bura mar Chadema mitayo kod Tundu ma bende no maki molorne kachacha koro no tam thuolo iwacho nang'o ji ariyo maneno ka nitie kod oteku mane nyalo piem kod jatend piny Tanzania Suluhu nolornegi kendo genegi mane ok gido thuolo kamano mar chung' momiyo kod jo piny nowuok oko gi ng'anyo kech gineno ni yiero no en yiero makoch yiero maonge ratiro ma bende kane pok yiero no timore ne liekore maute fwambo ne wacho ni yiero ma Tanzania Suluhu nigi thuolo malach kalure nang'o ni jogo mane nyamiye piem mapek koro lornegi kanyoe koro mang'anyo Joyce ma bende koro timre kanyo waneno ka koro imoko mach e dier apaya kuonde mag uso mag ntiere bath apaya bende iwang'o mach liele kanyo bende waneno nyaka ka jong'anyo moko nomonjo nyaka kuonde mokete mwandu mag gas kama bende gikawo giringo godo. Ne en ng'anyo mano mako bombe mathoth nikech en ng'anyo mano chakre boma Dar es Salaam koro nokere bombe duto mantiere piny mar Tanzania. Koro Tanzania kacha kinene wanyawacho ni ng'anyo ne nitiere kuonde te nikech piny mar Tanzania Joyce opogore gi piny mar Kenya. Piny mar Tanzania joko riwre kod dhok achiel mar Kiswahili ma ok inya yango ni mato kabila mane. Mano be momiyo koro no ka ng'anyo no mako piny no te. Opogre gi maro mar Kenya ma jomoko wacho ni mano ng'anyo mar ng'ane giri. Koro mache ng'anyo mantie kachacha gidwaro ratiro mar yiero bed makare. Gineno ka yiero ok otimre yo makare. Maneno gik ma luto mbulu debe otese okere piny mar Tanzania. Koro kata kamano tiwacho nang'o mbulu manogo mano chaklandi kod duol no mata yiere pinyno
yango Sulu kaka emotelo mbele kod kwan mar ombulu mose kwan kanyo. Kanya kasani nitiere jogo ma kinde mathoth kedo ne ratiro mag oganda kata activists. Gin bende gisebedo ka giwuok oko ka koro gikwedo kaluwore kod kaka manotelo mano mar jatend piny Tanzania Samia Suluhu notamo moko kuom kweth mapingo piny owacho kata jogo ma seche moko noneno ka nyalo bedo ka girakore godo ng'welaro komted piny Tanzania mar mondo mi kik obed e debe. Kanya kasani anno kae kaluwore kod gazedni ma sigana mondik kod Reuters nyaka sani koro giwacho ni kaluwore kod jaked ne ratich oganda mano Tito Magoti ma pinyno mar Tanzania nong'iso Reuters ni nyaka sani koro ripode yango ni ji madero mabich nowito ngimagi chieng' tich adek e kinde ng'anyo makamano e pinyno mar Tanzania. Kata kamano nyaka sani bende koro liekore ni nyalo bedo ni ji mohewa paro osewito ngimagi. To e kinde ma jo Reuters notemo mar mondo mi ochop e jaloso e lobila kata e lo sirikal notamre mar mondo mi kika oduok penjo kotudore kod ng'anyo manitiere pinyno mar Tanzania. Magi mana moko kuom weche ma bende podi wamedo menyo. To piny kanyo kwa nyalo mana yudo piny kanyo odiochieng' manyoro jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag arita pacho kae Raymond Omolo nokwayo jo Kenya ahinya nyato mago manitiere tonga mar piny Kenya kod Tanzania e gwengo mag Namanga mar mondo mi kik donjre e ng'anyo madhi mbele pinyno mano mar Tanzania. Kalure ni piny Kenya ka tuang'eyo ni nitiere chike ahinya nyato mago marito jo ng'anyo e pacho kae kendo katiba oyiena ni wanyalo ng'anyo kapo ni serikal ok tim dwaro mar jopiny. To Tanzania kono ok wang'eyo chike mag gi makare. Mane momiyo Dr. Raymond Omolo odiochieng' manyoro nong'iso jo Kenya ni oyo ma ok dawo maru weuru jo Tanzania orakre gi gino matimore piny gi kigin. Joyce nyowacho wachni kalure koro nitie jo Kenya mane ng'ado tong' mar mondo mi dhi odonje ng'anyo matimre piny mar Tanzania kacha ma bende Raymond nowacho nang'o ok onyal wuoyo e gino matimre e piny mar Tanzania to koro wuoyo mana matimre piny arita mar piny Kenya ka koro wacho nang'o okwayo jo ng'anyo ma timo ng'anyo e tong' ma gin jo Kenya mar mondo mi owuog e ng'anyo makamano. Adier ma ok en ng'anyo marwa, ma en ng'anyo mar piny Tanganyika kucho. Ma bende ineno kanyo Joyce mana sigana mamalno iyudo ka ng'anyo matimre piny mar Tanzania ni iyudo ka koro nyaka jolweny bende ne koro kwero bila mar mondo mi kik otiko tek modhuro kaachiel kod magina e goyo jopiny. Manyiso ni jolweny koro ne gima nosewuok kanyo ka girito ngima jopiny kanyo ma mano wach makare. Ngima duong' koro kate seche mag ng'anyo ngima japiny onego bed ni irito kanyo to bende kapok odhi mabor nikendo iyudo ka en mana sigana achiel modhi nyaka ite mar 5 iyudo ka wach mar ng'anyo ni piny mar Tanganyika kata Tanzania koro okelo midhiero malich ahinya e wechego mag ohala. E weche mag ohala iyudo ka koro ochung' onge ohala madhi nyime ma iyudo ka mokwongo kibire tong' mar Taveta Holili boda kanyo kata tong' kanyo kanye micheke misike kikore miyo gi thuolo mar dhi nyime gi wuoth. Iyudo ka koro mana ok timre nikech wechego mitimo yor mbui no kende mano osechungi mano miyo lai mar abora nobedo kanyo nyamburko moting'o mwandu okwamo kanyo koro dhano chung' ginena nena no tang'o matimore kanyo koro weche mag ohala nochung' morochre kanyo mwandu ochung' onge gimoro matimre koro magi midhiero ma koro biro ma bende koro hinyo weche mag ohala kanyo koro seche mohala chung' oganda winjo matek. Taneno ka jogo ma nitiere ohala mano mar boda gin bende koro ne gi homa e kinde ma koro ne otam gi mar mondo mi kik gi chwal kata mwandu kaachiel kod jowuoth kokale tonga mano mar Tanzania kaachiel kod pinyno mano mar Kenya. Nyakora moge jog mago duto inyalo somo it gazet mar 4 5 kaachiel kod mano mar 6 mar gazedni mar Daily Nation. Adwano adog chien nyaka it gazet mar 3 mano mar gazedni mar Daily Nation Kizito. When police turn on those they swore to protect. Kizito. Ma koro wacho nang'o obila ni kod ting' Joyce mar rito ngima japiny mane tich maduong' momigi. Koro wacho nang'o jogo momi ting' mar rito ngima jopiny sani koro lokre kendo ema koro kedo kodgi ahinya. Ma ka ichiwo sigana mar jago moro mane wacho ni nolu kod nyamburko moro marateng' mar Subaru mano ne dwe mar 10 tarik 19 apaya mar
Merima Drive kacha no kamano chung gi nyamburko mare no neno nyamburko moro mobiro kod namba mawendo namba mag nyamburko mag pinje ma oko gi to ne luoro moro kobiro ne bang'e no jago moro no wuok komandre gi kod magina mane oywaye mogole oko bang'e no jakendo jomoko bobiro kanyo mane oseto nyamburko mare mano wuok kod omenda maromo $2.6 mano pesa mar Ingeresa kaachiel kod pesa mar Kenya maromo 500,000. Koro ne gikete nyamburko mag ringo kode magidhi kode buto osiptal mantie Roysambu kachacha ne gijwang'e kanyo. Jago ni nokao pikipiki moringo dhi station obila ma Kasarani modhi go report kanyo. Bang'e no kanotim nonro nomak obila 2 mawuok ka okwach kich nomak kanyo. Machielo be noduogo maki oyudo ka en obila machon mitudo kod weche mag kuo kod njore. Mar 4 bende machielo momaki oduogo mak bende mano obila machon ma bende oyudo ka owuok e kweth miluongo ni kweth mar kwach kich kanyo. Mae en kweth mar okwach kich miluongo ni Operation Support Unit mano los kod jatend piny Kenya William Ruto higa mar 2022 bang' kane oketho kweth moro mano yudo mane wacho ni los kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta miluongo ni Special Service Unit ma bende ne giseyo kod lal mar oganda nek mar oganda kanyo. Ma bende jatend piny Kenya William Ruto kanodonje telo no oketho kweth no kano wacho ni mae kweth mano tigodo miwacho ni nolal kendo nonego jopiny ma oko 2 mane biro konye weche mag campaign mano Mohamed Said Sami kod Sulfikar Ahmed Khan kaachiel kod jariemb nyamburko mano ting'o gi Nicodemus Mwania higa dwe mar 7 higa 2022 kanyo. Kweth ma kamae iluwe ma idhi nyaka tend Daniel Toroitich Arap Moi kucho kiwacho nang'o magi be e kweth mano tigodo kanisa ndogodo josiasa kaka uting'o Koigi Wamwere, Raila Amolo Odinga, okil Murugi Kairuki kaachiel kod Titus Andugos kod jathum Ochieng Kabasela miwacho nang'o ne otho e lwet obila. Koro iyudo ni nyaka tend Daniel Toroitich Arap Moi ni neni tire obila mago mapetho mago fly squad nolosi mar mondo mi oked kod weche mag kuo kod kuo mag nyamburko to magi koro noduogo tigodo maido ka jago maniluongo ni Sila Muhia Kinyanjui kod minode ne omaki kani tudogi kod nek mar Henry Ndiragu mano higa 1997 ne gido sand miwacho nang'o Ndungatu kuro nitie kod ng'ol kanyo ma biro mana kowuok e lwet obila miwacho ni jogo momi ting' monego bed ni rito ngima mar oganda. Koro wacho ni telo gi duto gin telo mosebedo ka loso kweth moro i obila kae ma gitiyo godo koro kar mondo mi giti giket weche obed makare ngima japiny oriti to koro itiyo kodgi e yo marach. Itiyo kodgi nyaka sando josiasa ma koro nyalo bedo ni keto piny owacho tesre. Kendo nyaka sani jaloso e lo obila mano Mushiri Nyaga nyaka sani koro nowacho ni mago gin mana achiel kuom cases manyalo wacho ni gin isolated cases kendo kik ti kodgi ni koro ni iketho godo nying obila duto. Nowacho ni obila duto ema koro kar mar mondo mi girit jopiny to gin ema koro gichocho ratiro mar jopiny, gin ema gikwalo jopiny. Kendo ma en sigana malit ahinya. Gazeti mano ma Daily Nation nokoyango nying ja ohala makamano mano kwal kuom omenda makore lach mano $16,000 mako pim kod piny Kenya ka omenda ma piny Kenya ka en $2.06. Giwacho nok ginyal yango nyinge kaluwore ni nyaka girita chala mar arita mare. Adoro dhi it gazet mar 7 mar gazeti ma Daily Nation. It gazet mar 7 jatend piny Kenya William Ruto nochako limbe mare ayanga
e kaunti ma Kakamega ka bende kanyo ne ogoyo debe ne jalar koma kar chungo od bura mano ma Malava ka otiyo kod otiko mano mar UDA. Odiochieng' manyoro no kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto gino magazet ma Daily Nation ondiko ni our plan is to develop the whole country, says Ruto. Gima wadwa timo en mar neno ne gwenge duto ma pacho kae obedo kod dongruok. Magi gik ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho e kinde ma koro nochako ayanga limbe mare mar odiochienge 4 mar chwalo chenro mag dongruok mopogore opogore e gwenge go mago mag Imbo mar Kenya. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto nowacho kanyo nitiere omenda mano madirom bilion 2.7. Omenda ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni sirikal mare biro bedo katiyo godo e tudo teko mag sitima ne familia kata households mago madirom 340,000. Kopogore kod mano nitiere omenda mano madirom bilion 2.5. Iwacho kanyo ni omenda ma duond bura mano mar UDA oketo tenge mar neno ne giloso godo apeni mopogore opogore e kaunti ma Kakamega. Mano mana moko kuom chenro mag dongruok makoro notero ne jopiny e gwenge go mago mag Imbo mar Kenya. Kizito. Joyce, mana kaka isewacho omenda motero kanyo ne chwalo tije mopogore opogore. Kanyo bende jatend piny Kenya William Ruto owacho ni odhi chwalo omenda maromo milion 150 ne kar thieth miluongo ni Butere Level 4 Hospital mane ochak kod governor machon Wycliffe Oparanya masani en jatend migao mar Saga. Wach mantie kanyo koro jatend piny Kenya William Ruto ne wuoyo kalure kod weche moko mosewuok chien kanyo ni winjo ka governor Manyeri ne wacho nang'o ni sani koro dongruok mane dhi Nyanza ka mago ne megi ni koro doknegi. Koro jatend piny Kenya William Ruto wacho nang'o en tije neno ni dongruok ochope konde duto mar piny kae marom mok ni nitiere gwenge moko modhi buono moko chwali chenro mag dongruok. Koro nitiere limbe mandala 4 e Imbo mar Kenya kanyo seche mantie kanyo bende no wacho weche mag siasa kalure kod yiero mabiro mar 2027. Mano wacho ni koneno yiero kaka biro jok mantie pap sani gin jok ma weth gin jogo modhi kalo godo kiny ni ng'ano mano tegne siasa mane nyamie pek ahinya nen ma osenindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Mano ema ng'ano mowacho ni kane nitiere go pap to ne nyalo miye luya to modongi gin jogo ma weth ma bende koro noseyo mane jalupne Rigathi Gachagua ma koro wacho ni en ng'ano ma koro keyo akweda kachiel kod pogo jo Kenya. Kowacho ni iparo ni kiwero one term Kasongo ni mano biro mona go higa 2027 e yiero. Koro nowacho ni weche mag yiero gi bende en makare ospimore oneno kotegno. Koro entie kacha bende ogoyo debe ne jachung kar chung od bura ma Malava kacha yiero madundo mabiro ni kono wacho ni kalure kaka jaod bura mano osenindo injendi mane gitiyo godo makare chenro mag dongruok mano chako oneno ka koro jagono maduondo od bura mar UDA ochungo en jagono motegno jago ma bendo oseng'iyo godo madhi medo choro weche mag dongruok mano chak kod jaod bura mano osenindo kanyo koro en siasa mar yiero mabiro mar adundo ni kachiel kod siasa maduong' mabiro mar higa 2027 Joyce. Kopogore kod mano bathe kanyo bende wang'eyo ni duond bura mano mar Jubilee odiochieng' manyoro ne giyango jal mabiro bedo ka fwadho bendera margi e ng'welaro Compton piny Kenya e yiero mar 2027. Ano koket kanyo picha mano mar mane en jatend migao mar arita e pacho kae Dr. Fred Matiang'i makoro biro bedo ka fwadho bendera mano mar Jubilee 2027 kaka jalar Compton piny Kenya. Kopogore kod mano Fred Matiang'i bende noket kaka jalup Ogai mano mar duond bura mar Jubilee. Bende koro ne gisingo ni gibiro bedo ka gitiyo kanyakla kod kweth mano mapingo piny owacho moting'o kanyo Gachagua kachiel kod Kalonzo. Kizito. Koro nwaneno duond od bura mar Jubilee kaka ne giwacho chien kacha ni gidhi bedo kod romo moro mar sidho Matiang'i mar mondo mobed jachung' e laro Compton piny Kenya yiero mabiro mar 2027 makoro wach mano chopo e bura mano tim kod kuku mar duond od bura mar Jubilee. Makoro kanyo Matiang'i noket kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Koro ene jalup Uhuru Kenyatta. Wan waparo seche moko Uhuru Kenyatta ne nyalo wene lemno mar mondo mi omaki koro nenre ne giloko pend chike mag duond buchgi no momiyo Matiang'i thuolo. Matiang'i bende nooro kwayo mare
ma koro kuku mar duond od burano nopuodho chung' mare. Koro wach mantie kanyo ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nowacho nang'o, Matiang'i bro tiyo kod kwethno maketo piny wacho tesre mantie kod lek mar thulo jatend piny Kenya William Ruto oko kanyoe. Matiang'i bende nonyisi mar mondo mi koro owuothe tung piny kod piny oseto ombulu. Koro koseseto ombulu sama koro ji dhi bet e mesa mar winjruok kweth maketo piny wacho tesre dhi bet ni twada timo nang'o, wada pogo nang'o. Sama obiro penje ni tin Matiang'i midwaro bedo jatend piny Kenya wamiyi bandera e fwadhni. En ombulu marom nade mikele mesa. Bobro wacho ni asewuotho aneno ka biro kod ombulu mobup. Awuotho tung Kenya ka gi ka abiro gi ma. Kalonzo be bo wacho ni aba biro marom gi ma. Gachagua bende ka dipe ni seche moko thuolo ma kamano bro yudre ni chik oyiene, bo wacho ni abiro kod ma. Koro Matiang'i osechako wuoth. Kizito kapok wadhi machinglo manitiere it gazet mar 20 piny kanyo mana it gazet mar 7 kanyo bende nitiere weche ma bende podi medo timore paw siasa. Nyaka sani koro nitiere kaka moko kuom jotelo ma gintiere duon bura mano mar KANU. Sani koro gidagi yie winjruok ma jatend piny Kenya William Ruto noketo kod ogai mano mar duon bura mar KANU Gideon Moi. Nyaka sani koro nitiere moko kuom jotelo mago mag KANU mawuok e kaunti ma Baringo. Sani koro ginyiso wanyalo wacho ni gionge kod yie kata tudruok mano makare mar siasa ma jatend piny Kenya William Ruto nobedo godo kod jakoma mar duon bura mar KANU Gideon Moi. Nyaka sani koro gilieko ni Gideon Moi nokosumo paro kuomgi kotudore kod winjruok mane gibedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto. Kendo koro giwacho ni nokomigi kata thuolo mano mar bedo penya gipor wach kigena kapok gichopo e winjruok makare. Bende gihum nono ni ang'o momiyo Gideon Moi nowuok e ng'wech mar laro kom Senate ma Baringo kata obedo ni negisewuok oko ni ginyalo sire lwedo e yo makare. Kizito Joyce gine gisekore kane gin kod geno ni Gideon Moi ne dhi bedo debe laro kom Senate mar Baringo kanyoe. To kane kinde makamano pok ochopo ne gipo nono ka winjruok koro nolosre kanyo kind jatend piny Kenya William Ruto kod Gideon Moi. Winjruok mane obedo kod romo machiegni 4 ne giromo kar jot ma jatend piny Kenya buore Nairobi ka, romo moro be notimre Dubai kucho. To duto te iwacho ni giwacho nang'o ne ok okawo pachgi mar mondo gin bende winje pachgi. Koro gin kod jur kanyo gi Gideon Moi kaluwore kod winjruok mantiere kindgi kod jatend piny Kenya. To winjruok ma kamae Joyce iwacho ni en winjruok ma bende nolos kod ogai mar ODM mosewewa Raila Amolo Odinga ma bende wach ma kama koro timre kaeto koro onge. Inyaparo Linus Kaikai Jumapil makato Raila wito ngimane chieng' tich adek nowacho ni nogocho ne Raila Amolo Odinga ka entie India kucho. To ka nogocho ne Raila ne mor mana kako morno to nyise ni donge neno gima timore, donge neno ka broad-based bedo malach, donge neno Gideon Moi makanyo koro weche ne wacho ni wach mane Raila mane loso mar kelo Gideon Moi obed kod William Ruto kanyoe. Koro Gideon Moi nowelemo makamano kiwacho ni sechegi koro jatend piny Kenya William Ruto nyalo dhi timo lokruok e tend migepe to kanye ma Gideon Moi kaachiel kod lange maduondo od bura mar KANU nyayudo lemo mago mar tend migepe mano milie kanya to en mar apeyni kod wuoth kod jotend jogoro mongirore mopogore kanyo kaachiel kod jotend bede migepe mag piny owacho kata parastatal. Koro kanye mentiere to joge to koro ng'ur noko kawo pachgi. Aya kapok otieko nonro mar gazet nitiere wach machielo mano mipeke it gazet mar 12 tanno ka gazet mar Daily Nation bende nomenye it gazet mar gi mokwongo mano kotudore koda kaka jatelo machona mano CEO machona mar Social Health Authority Robert Engasera gine mogo kuom jogo ma itudo kod mibadhi mar milion 17.5 Kizito. Magi weche mag mibadhi ma bende kore wacho ni nitiere ka kumbo mar thieth mar SHA kanyo ka kore wacho ni migosi Engasera ne otere do ka achiel kod Arthur Otula kod wacho kanyo ni kuo mar omenda maromo milion 17.5 kanyo. Koro gintiere do kobio yango ni adier weche ma kamagi notimore to koro kenge mag chike medhile kod kanyo ma koro ng'ur ma bende osebedo ga kinde ka ginde kwa neno kata kumbo mar thieth mano wa chien kucho mar NHIF ywak ne nitiere ahinya no omenda ni lodho kanya ahinya seche momenda lodhre kar kumbo mar thieth kae to jo piny to winjo matek jo piny kata kodhi e kuonde thieth mamoko to ido kata ka jathonge malong'o yien onge
ma inyalo miye mar mondo mi okonyre godo okongo go del seche ma koro del ok nini. Mae miyo Joyce kata kidhie kuonde thieth moko to iwacho ni nitie kod okumba mar thieth mar SHA to koro nidwa mano pimi kata malaria kama tiko ni mondo mi kel 1,000 to bende ka onge tinoko osiptal weya wer koro timni kata pi mar mondo mi oyanga ne kinya bedo kod tuoche moko mag malaria kod mamoko kanyo koro seche ma mage timre ma japiny bedo kod midhiero seche modhi manyo thieth kaluwore kod okumba mar SHA ni to nitie joma koro ya keta lwetgi maboyo lodha pesa kamano. En nyaka karang'o ma ja Kenya bro bedo madonje dho chuny ma wach nang'o ni gima timo nitiere kaka inyo ja Kenya moro kamoro. Ni ne owegi kanyo kod cash bail kata inyalo wegi kanyo kod cash bail mano mar 500,000 kachiel kod bonda mano mar 800,000. Kaloni ni nyaka sani koro nitiere CEO machon mano mar SHA Elijah Washira ento bobedo ka ochopo e nyim doho tarik 11 dwe mar 11 higa mar 2025. Adunwa tie kod machinglo manitiere it gazet mar 20 mar gazet mar Daily Nation kawatieko nonro mar gazet Kizito. Machinglo makamano Kanya kwa Ramogi Ajwang bende oseyude wang' jowi mari kanyo achiel kachiel. Kizito kinyalo mana ng'iye kata mwantiere godo kae. King'iyo machinglo makamagi wanyalo wacho ni magi mana gik manitiere duon bura kata gigo matimore e duon bura mar Jubilee gi sani. King'iyo aneno ka nitiere sura mar jago machalo jatend piny Kenya machon mano osedhi e rutaya mano nyakwa Ramogi Ajwang nyalo pongo gi wiye nen nga jatend migawo machon mochung' ne wechego mag arita kachiel kod jotelo mamoko. Kizito en king'iyo machinglo makama inyalo ponge gi wiye yo machalo nade ka watieko. Machinglo man kanyo koro kalore kod weche mag siasa manyo timo chieng' manyoro mag duond od bura mar Jubilee. Koro nitie jok ma bende koro nyiso ne gi nono to kuom kinde duto wacho ni jago no mochung' madhi fwadho bandera mar duond od bura no osebedo ga mana ga matiang'icha. Ne gisebedo ka giwache chien kacha cha. Inya paro Muradhe no se wache chien kacha, Jeremia Kioni no se wache chien kacha. Koro mana kaka ne giwache ka ne gigide cha. Ochopo kanyo koro ni jatend piny Kenya machon William Ruto nono mako dhoge to ma bende gima ni wach ni en mano siro ga inya kanyo koro Matiang'i mantie diere kanyo sama entie diere kanyo Joyce no kete mana jalopo Uhuru Kenyatta ma bende kaneno kaka Pauline Njoroge kano ndiko kacha cha mbui mare no wacho nang'o Matiang'i dhi fwadho bandera mana kosumo paro kuom Uhuru Kenyatta manyiso nang'o gimoro amoro dhi time bo Uhuru Kenyatta koro makata ni wacho ni ai ni ma en project mar Uhuru cha koro kalore kaka gik mane Polino ndiko kod motimre kanyo nyalo bedo kamano. Nyakwa Ramogi Ajwang in bende kalore kod machinglo makamano inyalo pongo gi wi ni to onyiso nang'o kata jagoro ne temo chwalo picha mane wacho ni a picture is more than 1,000 words. Gazet mar The Standard Kizito wasengiso gi ne ondik kanyo ni darkness in dark kalure kod mudho mandiwa makoro nitiere boma ma Dar es Salaam e pinyno mar Tanzania kalure kod ng'anyo kata tulo ma omuoche pinyno tok yiero mano mar chieng' tarik 29 dwe mar 10 ma higani ma jopiny koro ne nono ne ang'o momiyo jogo mapingo sirikal nyingegi onge e ballot to mana nyinga jatend piny Tanzania masani Samia Suluhu manitiere kanyo. Gazet mar The Standard bende koro yango ni nyaka sani okong'ere ni Samia Suluhu nitiere kanyo kachiel kod wach ni mogik Kizito kawatiko. En mudho mandiwe piny mar Tanganyika kata piny mar Tanzania Joyce nikech gima kama ne ok nyal paro gin bende opogi mana kaka nopowa jo Kenya higa mar 2007 manwa luto mbulu to jo Kenya ne wan kod mor to dakika mogik nwaneno ka gik moko lokre piny nodonje mudho tulo no wuok mwandu no kethre oganda no wito ngimagi gin bende opoyo piny mar Tanzania piny mane ok par ni wach makama nyalo timre piny wacho mosebedo ka kod kwe ma adier kata kineno kaka jatendgi ne wuoyo Suluhu chien kacha ne wacho ni piny gi ni kod kwe ma bende koro jo piny gi kik som gima ne timre piny mar Kenya koro ebe poko ne kuma entiere no wach mano wacho mogik kata nonene mana koluto mbulu to bang'e kume manogol ni kochopo sa 12 idonje ot kagweno tiwuogo kinyi koro mane matimre kuro piny no ntiere mudho ma bende wasekadhe piny mar Kenya kae kuro mudho ma gintiere ni wakia ni dhi gik nade koso en mano magitimatima gimanyo ratiro margi kech ng'anyo wan katibo mar Kenya osiro ng'anyo mano kare 37 to margi iwacho ni bende gionge kod chike motegno ahinya ma piny ma iwacho ni demokrasia mare pod ni piny mane omiyo jok mane neno ka ne nyalo keto Suluhu tesre e yiero mabiro olornegi gi weche mag tero gi e do
kanyo koting'o tundu kod nyawadgi mage jok manitie gi mbi to modong' kata ne wet mogik Kizito ka watieko wan walamone mana piny mar Tanganyika kata Tanzania gibed kod weche makare ratiro imanyo koro gin bende gimanye koro sama gimanye ni wach ni otime yo makare mangima dhano ok lale Haya, nyakwara Mugejwang mago inyalo somo bende it gazet mano mar 4 mar gazet mar The Standard ka it gazet mar 5 kanyo bende koro aneno ka Tundu Lissu ma en Tanzanian opposition leader omie kanyo mano mich kata obedo recognized kaka a champion of democracy kata obedo ni nyaka sani koro nitiere kaka idhiro nitiere pressure makoro nitiere kuom Samia Suluhu ma osebedo ka otweyo Tundu Lissu kaluwore kod wechego mago mag treason kata ketho mano mar treason kata obedo ni entiere jela oyudo kanyo simbo kata mich mano mar champion of democracy kalure kako sebedo kodhiro wechego mago mag demokrasia e pinyno mar Tanzania. Mano inyalo somo e it gazet mar 5 kachiel kod sigana mamoko magazet mar The Standard nitiere godo. Erokamano ahinya Eriko Keo Kizito kuom kawo thuolo mari mar chopo e nonro mar gazet. Nyakwara Mugejwang gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny somo e yo makare. Akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende wanyalo luongo ni emotional kata psychological support kaka anyuola kaka family kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni temuru matek mondo migi chir kik ketgi kod akweda mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro oteni kelonwa kod Royal Media Services we care. Seche mokagongo na terie nala imos baba na Batimaya kailionge Samora bedo pinyi dendara Awutoke na kaja neko endara Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Erokamano. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover.
Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mngajua mtakresa ngwena nyaka sauti eza. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chendro N. Lunda Kumar. Wewe, twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie kaniketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gen. 111, ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugiajuang dakika ena par kod abiriyo tok saa 1 mar okinyi anyisi ni wakawo mana yweyo madundo kaito wabobedo ka waduogo wabedo piny mar mondo mi wapor wacha e twak mar mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod puonjo jopiny e wechiko chike kalure ni jumani ka ochakore tarik 27 nyaka kawuono tarik 31 en gino kata en juma ma iluongo kanyo kod dhongere ni Legal Awareness Week kama jogo manitiere e sekta wachnya nen sekta mano mar rito chike mapacho kae kata okinde osebedo ng'ala manyime mano mar puonjo jopiny kotudore kod chike kata kamano kinyi makawuono antiere kae kod welo gin okil Kamaloka gibro bedo ka gileronwa ni to Legal Awareness Week ni to tiende nango to thuon wach mare mahiga ni nen mane to ere kaka thuon wach makamano biro bedo ka konyo jopiny to kopogore kod juma mano mar puonjo jopiny ewi chike pacho kae kata tok Legal Awareness Week ere kaka jopiny nyalo medo ng'eyo kotudore kod chike mopogore opogore ma wantiere godo e pacho kae. Nyakwara Mugiajuang in benda rwakni machiegni e twak mar okinyi makawuono chwalnwa ote paro penjo moramora kokale nambwa mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Antiere kod wela riyo wendo machielo mano Omolo Achieng Sharon okil Kamaloka obobedo ka utudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu e studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kod Winnie Mireri Jakoma LSK kata Law Society of Kenya Southwest branch oyaore Winnie ichio nade kendo machiegni network. Ora Joyce achio maber kendo I'm happy to be here. Angeni mae mari mokwongo makoro iriwori kodwa achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi ka ero kama na nyakum chopo. Asante. Wang'eyo ni jumani kochakore chieng' tarik 27 nyaka kawuono chieng' tarik 31 en juma monyalo wacho kanyo kod dhongere ni ne en Legal Awareness Week kama okil Kamaloka ne nitiere ng'ala manyime mar puonjo jopiny kotudore kod weche go mago mag chike e pacho kae. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ne to Legal Awareness Week ni tiende nango to entiere kod ber mane kata importance mane ahinya to ne japenya an ka achiel kod Nyakwara Mugiajuang ma seche moko neno wakawuono to kia weche mopogore opogore motudore kod chike ma pacho kae. Legal Awareness Week en gima timore higa ka higa kendo okinde ma Kenya te watime e Kenya te e branches te mag Law Society of Kenya magin 8 to gimomiyo waluonge ni en Legal Awareness Week en ni wapuonjo jopiny mondo ging'e ratiro magin go kaka japiny. Ing'e ni ji mang'eny oluoro chik lakini luoro chik ok ging'e ni gin gi ratiro ma samoro onyalo chope to ok osud mbele. Koro Legal Awareness Week okonyowa
kaka jopiny mondo wa realize article 48 of the constitution ma en issue mar access to justice. Access to justice manyiso ni wapuonjo ji ni onego bed ni ka in gi problem to onego bed ni dhi kama kama, to kidhi kama kama to onego bed ni ikonyori kama, to kikonyori kama ko kinyal konyori ang'o ma moni konyori, to ka omoni tinyalo timo nang'o. Koro wapuonjo ji kaka onego bed ni ginyalo benefit from the law. Yes. Ato anyisa ni wendo maro ang'e ni makama kaparo no gi kanyo wabo bedo ka watwak bende ni kotudore kod legal awareness week ni usebedo kuwuothe gwenge kaka mage ahinya to e pacho ka nikech liekore ni jogo manitiere dala kata kuonde ma ok gin bombe gine jogo masche moko yudo kata ohinga ahinya to e yudo ratiro margi e yo makare gino miwacho kanyo kod dhongere ni access to justice. Yes. Nyalo bedo negi matek ahinya. Ere kaka e legal awareness week ni kata juma mar puonjo jopiny ewi ratiro margi uneno ni ging'eyo ni yes ka ng'ato kosona tanyalo luwo yo makama mar mondo mi ayud ratiro mara e yo makare. Yiena mar mondo mi arwak wendo machielo mano Omolo Achieng Sharon okil kamaloka matudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county mano ma Kisumu. Yaore Sharon agino ni chio mabera ka intiere studio e county ma Kisumu kinyi makawuono kendo machieng network. Wang'eyo ni thuon wach kata dhima mano ma higani mano mar legal awareness week wanyalo wacho kanyo ni end the justice system as an enabler of impunity. Kinyalo mana lero ni nyakwara Mugiajuanga tiende thuon wach makamano. To thuon wach makamano hie ogeta ng'o ahinya nyate jumani mar puonjo jopiny ewi chike pacho kae. Sharon. Oyaore Joyce, ageno ni chiew maber. Abenda chiew maber e boma ma Kisumu kae. Kirango the theme mar legal awareness mar igani ma en the legal system as an enabler of impunity. En gino ma kelowa kaka the stakeholders mantiere the justice system mondo warangre ni gigo anang'o gini ma watimo manyalo bedo ni warocho go ratiche mag ji mag yore mag chike. Nikech the justice system kae nitiere stakeholders mopogore opogore. Nitiere wakinde, nitiere jotabuche, magistrates kodaka judges, nitiere police officers, nitiere migepe mang'eny mopogore opogore. Koro theme ni kelowa kanyakla mondo mi warang ni to en ang'o mok timre maber manyalo bedo ni kata ka jopiny kata oganda temo mar mondo mi giyud justice to ok ginyal yude. Geno gino ok nyal chopo kare nikech achiel ariyo adek. Mano e gima theme mar igani ne uwe. Ilero kanyo makare ahinya Sharon, to podi kantiere kuomi kalure ni wang'eyo ni wechego mago mag yudo ratiro e yo makare. Kalure kod thuon wacha mano mar higani, mano mar juma, maneno ni jopiny opuonje wi chike mopogore opogore. Liekore ni jopiny yudo ratiro margi e yo makare, gin ohinga mage ma seche moko jopiny yudo kata chiedhnade mage ma jopiny yudo ahinya te kinde makoro gitemo mar mondo mi giyud ratiro margi e yo makare. Inyanya to e jumani mano ma uwuok oko mano mar puonjo jopiny. To ere kaka un kaka ukinde uneno ni ohinga makamago ogolgi mondo japiny moramora obed kod thuolo mar yudo ratiro margi e yo makare. Sharon. Joyce, nitiere shida mang'eny ma jopiny neno. Kwa chako gi mokwongo ma yudo ka en very common mar delayed justice. Iyudo ka ng'ato dhi e court mar mondo mi oyud ratiche gimno wachando chunye, obed case moro amora, obed issue mar weche nyithindo, obed case mar law. Chiyudo ka gini dwa dhi aming'a, odhi aming'a ma kendo yud kata ng'ama nodhi e court o give up. O wacho ni gini odhi aming'a we kora wera kode nikech chal maka gini ok konya. Mano gimokwongo. Justice overstretch sana, odhi mang'eny kabisa. I expect kata ni nitiere kinde minyalo bedo ni gini nyalo rume, to odhi malach kabisa. Mar ariyo en aspect mar corruption kod influence. Yudo ka ng'enyne jogo ma lwetgi tek, jogo mantiere gi nyalo, thothne yudo ka gine ma giwuok e justice system ka gintiere gi loch kata giyudo gino ma gidwaro. Nikech ng'ano ma lweche ni nono kinde moko nyalo bedo ni ok nyal chopo kare mondo mi odhi gi demands mantiere e the justice system ka yore gi modwaro. Koro mano bende is an issue.
Another thing mantiere en mantiere also gi lack of accountability. Iyudo kata ka let's go back to the issue makava the stakeholder mar police. Yano ka police gin a major stakeholder e yore mag chike. Nikech kwa doke weche goeko mag ketho chik miluongo ni criminal procedure. Iyudo ka gine ma gitimo nonro, gine ma bende gi recommend kata obedo mara ni ng'ato onego bedni ichwale doho mondo mi odhi through the legal process. Iyudo ka sometimes ok gitim nonro gi e yo makare. Seche moko gitimo nonro ma giyudo gino monego bedni timo. Giyudo kata ka ng'ato nigi keth monego bedni ichwale doho. To nitie kaka yudo ka samoro giling' gi gino. Koro yudo ka mano timre nikech onge oversighting, onge accountability. Koro yot mar mondo mi ng'ato otim ang'owa, otim gino mopogore gi kaka chik dwaro. To nitiere also issue mar koso ng'eyo. Nitiere sani dhano mang'eny ma ok ong'eyo kata ka ratiche irocho. Ok ong'eyo ni mano en gi ratiro, to ok ong'eyo ni irocho. Omiyo ok onyal ng'eyo ni mae kotimore onego akaw hatua makama kata makama mar mondo mi ayud kony. Koro koso ng'eyo bende nitiere, obende okelo shida maduong'. To nitiere also gik mang'eny ma migepe mopogore opogore mag chike osetemo timo mar mondo mi ogol shida mwaneno gieki. Mokwongo waneno ka on the issue mar delayed justice. Waneno ka nitiere sani specialized courts mobiro matemo mar tieko cases mopogore opogore, especially moko matindo tindo within a short period of time. Wantiere kata gi the small claims court makirango to period mare mar timo case kod tieke en thuolo mar dweche 2. Koro mano osekonyo e wach mar duoko kinde ma case yuare godo e court. Wantiere bende gi migepe mopogore opogore matemo mar mondo mi the accountability issue mondo mi orange maber. Wantiere gi the Ethics and Anti-Corruption Commission. Wantiere kod IPOA, ma en the oversighting authority over the police. Wantiere bende gi gimoro ma yando biro post-COVID. Waneno ko biro after COVID, lakini gikone waneno ka en gima ber mokonyo. Miluongo ni digitization of the legal process. Miyo sani gimoro amora matimore, obed case moro amora mobedo filed e court, nitiere system ma kidhi tidhi yude gino mobedo file nyaka samo okete, kata obedo ni en gima onego bedni ichule pesa. Kochule idhi neno kaka ochule, samo chule gi ng'ama ochule. Yudo ka gino konyo mang'eny nikech back then ne wantiere gi issue mar kata files bedo tampered with. Koro sani gimoro aina nok nyal bedo nikech sani everything en digitized. Ok pogore gi ndalo machon mane files ne gintiere manual, ne ntiere physical files. Yudo ka yot mar mondo mi kata jatich mar doho odhi ogol gino mane osekete file manyalo rocho weche mag chike mbele. Sharon ilero kanyo kapok awe wachno inyalo mana tieko kapok wabiro irwini. Nitiere kendo erokamano. Nitiere kendo issue mar ADR. Iyudo ka ADR en alternative dispute resolution mechanisms. Ok gigo duto kata ok chandruok duto madhi gi yore chike monego bedni ichwale mbele doho. Nitie moko minyalo tiek oko mar doho. Tiyudo ka kinde duto thothne jomoko dhi e court ka ok ging'eyo ni nitie yore moko ma bende ginyalo luwo. To gima court osebedo ka timo kata the justice system osebedo ka timo en rango cases goeko minyalo losi kata ma ji nyalo wuoye oko mar doho. To ka nitiere iyudo ka ng'enyne ok giwegi mar mondo mi gibed e court ni ibiro winjgi e mbele court. Iyudo ka ioro jogo mobiro e court, obed ng'ama odonjo gi ng'ama odonjne, ioro gi oko mar mondo mi gidhi gibedi ka giyudo kony mar ng'ano miluongo ni mediator mar mondo mi okonygi gilos wachgino oko mar court. Iyudo ka okonyo
nikech o reduce the costs mar the legal process kendo the time madino kawe kot yudo ka dok piny. Ilero kanyo makare ahinya Sharon, kendo yiena mar mondo mi penjo mabende apenji no ema bende achwal ne Winnie Mireri, jakom LSK Southwest branch mantiere gode studio kae. Winnie, kopo gin wanyalo wacho ni gin ohinga mage kata mamono jopiny mar mondo mi kik gi many ratiro margi e yo makare, to ere kaka inyalo tieko ohinga makama to kopogore kod mano e jumani makoro okinde wuok oko mar puonjo jopiny kotudore kod wechego mag chik. Iwacho kanyo ni e opise duto mago mag LSK aboro mayudore gwenge mopogore opogore pacho kae, tich mano mar pro bono lawyers gi sani osebedo mane ahinya te jumani? Penjo mogik no jumani wa provide miluongo ni pro bono. Pro bono en timo ne ji tich nono, wuoyo kodgi nono. Ing'eni kidhi ofis wakili to nego be ni chulo consultation fee, lakini sani okibwariti ni bi ofis. Wabeketo tent e court te. Waketo tent e court te kacha, wabedo kaka advocates to wariti mondi bi tipenjo to walero ni nono ma ok chulo kata siling. Koro mane kaka pro bono konyo this week. Ohinga to nitiere, lakini ohinga maduong' moloyo en koso ng'eyo mar japiny. Koso ng'eyo kendo solution en mane kakipenjo. Solution ni koro kaka waketo legal awareness. Wabiro, wariti court, wanyisi ni onego be ni ka in gi problem tiluoka. Nikech ka ok ing'eyo, ang' ni dhi many nang'o. Dong' mano inga maduong' sana. Number 2, cost of justice. Cost of justice ing'eni it is not cheap. Mano nengo mar yudo ratiro. Nengo mar yudo ratiro ok yot. Sani ng'eni watimo gik moko virtually. We file things virtually. Idwaro pesa midhi go e cyber. The first step kiyudo case onego bedni dhi manyo wakili. They are not cheap. Kidhi chulo wakili nyaka ichul pesa mang'eny. Mondo inene okuongi chulo consultation. Mondo tini ichulo pesa. Filing kacha ichulo pesa. A lot of things. It is very expensive. Koro, what are the solutions? Anyalo goero kamano ne judiciary to gi Law Society of Kenya mang'eny, nikech wasetimo yore ma wanyalo konyogo wananchi mondo kik ohinga gi geng'gi. Mokwongo, judiciary nigi pro bono system margi mokwongo. Kanitiere especially capital offenses, murder. Kubedi in gi makosa mar murder, to kidhi e court under Article 49 of the Constitution, my right to fair hearing, ikuongi mi wakili at the state's expense. Mangiso ni judiciary at the end of the day chulo wa pesa ki represent an accused person. Number 2, LSK benigi pro bono system gi mawatimoga during the legal service week, like the legal awareness week, like this one. Koro pro bono ntie diriyo. Kaka sani Kilgoris kumae kuchuchu. Ni neno case mar nyathi mano bedo defied kadhitimo monegi kadhitimo KPSEA exam. And as the advocates of Kilgoris, we have decided that we are going to represent the family at pro bono level. You see, matende ni en nono. Nono. Wabro chung ne familia mondo nyathicha oyud ratiro kod familia mare. Koro mano pro bono on part of the lawyers. Judiciary okelo no mediation. Mediation, Chief Justice also launched mediation in different parts of the country. Mediation, with the court, u file case, unyalo dok dala winjoru. Samudhi winjoru dala, ungeni wakati on several expenses. Ubiro ukelo court, manu tieko chon. Uwinjoru, onge amadhi chulo wadgi garama nikech it is a win-win situation. Aya, nitie alternative justice system. AJS was launched by the judiciary in different parts of the country. Manobe, it is cheap. They have also embraced private mediation. Private mediation timore nade. Inge shida gi jirandi, inge shida gi ng'ato ma utimo go ahala, udhi ubet kachacha uwinjoru, kusebet uwinjoru, to ubire kot to register gicha. Ingeni pesa ukudhi tiyo go mang'eny. So those are some of the ways mwatemo go mondo kik wa lorne ji oko jomo biro seek justice. Ka ng'ato biro modho, iyaone yo obiro modho soko.
okiket na oinga. Doge kamane kaka watimo. Ang'eyo ni isebede ground ahinya to mano mar neno ni jopiny oyudo ratiro mar geyo makare. To kwa ng'eyo adiera bende jopiny nitiere kod ng'eyo kotudore kod legal awareness week ma usebedo godo chakre wuok tich nyaka kawuono odiochieng' mogik. King'iye kata kumiwuoke Kilgoris kono Southwest branch. Bende jopiny nowuok oko mar mondo mi gibi gipenjwa ne penjo makoni kod kocha kosen juma ma okinde owuok oko kendo golore maginyalo chung' ne jopiny eyo makare to jopiny ok ong'eyo kotudore kod gin. Bende jopiny ong'eyo adiera? Abiro wacho ni watemo mondo wachop ne jopiny. To ibiro yudo ni as much as nochopo ne ji, ok onyal chopo ne ji te. Especially maybe those who are from the interior, joma marginalized. Nikech samoro ng'ato nitie kuma kata social network onge. Social media onge TV. Odhi nade. Nikech most of the time, ibiro yudo ka we communicate through the electronic channels. Koro that is still a challenge. We can try and look into that mondo we maximize jok mwachopone. However, we do as much as possible. I do commend LSK gitimoga tijno nikech we really try to enlighten people ni wan gigi makame biuru. Otherwise, poko wachope kiwango monego bedni wadwaro. It is still a challenge. Yes. Mateni podu medo mar mondo mi uneka kunyalo chopo ne jopiny duto. Exactly. Higa watemo ni this time watima ngo different mondo ji obi in large numbers. Igani usetima ngo mopogore? Igani I would say Sunny, a lot of the youth embrace social media. So that is where at least we get our audience. Even in the villages, some village people in the village, nitindo near TikTok, nitindo near Facebook. At least kidi on YouTube, you can get something there. LSK is on X, they're everywhere. Koro watemo as much as possible. Nikechangeni internet at least tinde ni kuondo mang'eny but poko chopo koko nogebe ni waduaro. Yes. Ai we wadoga ne ir Sharon ang'eni en bendo luwo twak achiel kachiel ka intiere studio maro e county ma Kisumu kana Sharon in korka kori kalore ne jomani en mano ma usebedo kuwuok oko kendo timo tich makare ahinya maneno ne upuonjo jopiny mondo jopiny ong'e kotudore kod wechego mago mag chike e yo makare. Iwinjo kanyo ka mireri otemo lieke matina kata kamano ne jogo ma ochando kaachiel kod jogo ma wuok e anyuola ma wanyalo wacho ne gin anyuola moko ma kinde mathoth iwacho ne gin jomatin kata jomiluongo kanyo kod dho ngere ne marginalized. Ere kaka e kinde ne ma usewuok oko mar puonjo jopiny ewi chike uneno ni gin bende wachni ochoponegi e yo makare ahinya jogo ma ochando ma seche moko ichocho ratiro margi to gionge kata omenda, gionge kata yo kata gionge kata kod ng'eyo ni ng'ato kochocho ratiro mara tanyalo dhi manyo lawyer kendo wach makama inyalo chop e doho ba ratiro mara chop e yo makare. Sharon. Erokamano Joyce, mana kaka okilwadwa osewacho, migao kata LSK temo matek mar mondo mi gine ni kinde ka kinde kapok process mar legal aid kata legal awareness ni ochakore. Jopiny ong'eyo ni gima kama dhi biro timore e kinde makama, chakre odiochieng' makama nyaka kama. Obed wuok tich wabiro bedo kama kama, tich ariyo ji biro bedo kama kama. Mondo mi jopiny ong'e mar mondo mi giwuog oko. Itiyo kod electronic devices, obed radio, obed TV, obed gazette. Itiyo go mar mondo mi report ni ochop ne jopiny te. Iyudo ka kendo en gima iwacho kata mana e baraza, e kuonde ma koro gin chuny gweng' kabisa. Ilande pile ka pile mar mondo mi dhano ong'e kendo dhano mondo wuog oko mondo giyud konyruok e yore mopogore opogore. To mana kaka wadwa osewacho en ni shida maduong' mogik en ni jomoko kata bed mana ni LSK temo matek mar mondo mi giyud report ni kapok gini ochako timore. To jomoko wuok e kuonde go ma chopo negi kata yudo gi mar mondo mi report ni giyudi giwuog oko mondo gibiyo konygi ok yot. Gin kuonde makata obed network onge, obed simu en onge godo. Ibo yudo ka ng'ato nitiere gi kata simu moro matis ma wadendo ni kaduda cha. Ing'eni en simu maka in godo to mar mondo minye kata gima timore kata gima biro timore ok yot. Koro mane shida mantiere mogik. Mar ariyo nitiere kendo the aspect of attitude. Anyalo luongo gini the societal attitudes towards the legal system. Yudo ka ng'ato oyudo report ong'eyo ni gini biro timore. Lakini en gi paro more wiye
ni kata wuog mana machop kucho mar mondo mi ayud kony ok bi konya. Sheria nigi weggi. Iyudo ka ma paro ma dhano nigo kendo en gima hinyowa mang'eny nikech obed ni ng'ato nigi parono samoro ken kende moko bokoso biro kata bro koso kawo hatua mar mondo mi oyud kony. Samoro bro dhi kawo pache ni omi ng'ama chielo moko rapt pach ng'ama chielo ni makendo koro ng'at mane ni kata positive mane nyalo biro mar mondo mi oyud kony kendo koro nywando ei parone ma ok ber ni makendo koro en gima beda diluted. Koro yudo kaka to kinde wuok oko kata migepe mopogore opogore wuok oko to gin giwegi gikuta kamoro gidwa mondo gibi mar mondo mi giyud kony. Iwacho kanyo makare ahinya Sharon kendo yiena mar mondo mi ami Winnie Mirere thuolo nikech nitiere achiel kuom gino mane Sharon owacho ni moko kuom gigo maseche moko nyalo miyo jopiny bedo kata kod to e chunygi en kotudore kod buche mathoth seche moko bedo e doho kacha kuom kinde malach. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni backlog donge. Ma seche moko bedo mathoth ahinya. Wacho ni seche moko ng'ato nochwalo kata bura wati kod ranyisi higa mokalo tudo ni bura makamano yuare ahinya e doho ka bura makamano pok orumo. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni e kinde ma koro un bende untiere juma mano mar puonjo jopiny e wechego mago mag chike makare. Wanyalo wacho ni gin ondamo mage ma seche moko doho kata ukinde osetemo goyo mar mondo mi wechego mago mag buche mabudhe doho mamiyo seche moko japiny chunye thoni ang'o momiyo adhi e doho to bura bro budho kuom thuolo malach. Dong koro awera gi gino mamono gi yudo ratiro ma owinjo bed ni giyudo. Wachno mar backlog to inyalo tieke yo machalo nade mar mondo mi ka bura ochwal e doho katiyo kod ranyisi mano mar nyathi mano choch ratiro mar Kilgoris odhi mapiyo ok bed ni bura koro budho makata jonyuol koro chuny gi thoni yawa we koro wawe lwet nono. Adwa goyo erokamano ne judiciary. Doho osetimo gik mang'eny mondo gikony mondo cases odhi mbele. Mokuongo mana wacho chien kae gi introduce alternative justice system mawacho niya ok ochuno ni nyaka wadhi wayal kese ma watieki. To bing'eni gima owinjo bed ni wachwalo ler bende nitiere buche kaka mage inyalo tie kod alternative justice system. Exactly. To nitiere buche mage ma nyaka dhi e doho kacha nikech katiyo kod ranyisi katiyo kod buche kata mago mag bembo mayudore ga e kor gwenge. Adiera nitiere nyathi ma ochoch ratiro mare tiyudo ni nyathini nochoch ratiro mare kod watne jonyuol wacho ni thuolo donje ko gini ok wanyal tere doho we watieke mana kaka nyuola. Koro ber ka wayango ne jopiny bende gin buche mage minyalo tiek through alternative justice system to gin mage ma ochuna ni nyaka tere doho kacha ba ng'ato ng'adne kum kaluwore kod chike ma pacho ka. Yes, Joyce. Nitie capital offenses. Onge kaka inyalo dhi golo capital offenses. Ok unyal dhi winjoru dala. Capital offenses gin kaka mage. Rape, murder, robbery with violence. Mago cases mok unyal dhi winjoru dala. To especially another thing, cases mag nyithindo. Nyathi onge gi capacity, onge legal capacity mondo dhi winjre dala. Koro en gin cases gi nyaka winje court nyaka dhi manyaka rum. Koro cases minyalo yal oko gin mopogore gi mago. Otherwise civil cases all of them tinyalo dhi ma winjru dala nikech mano an gi in. Ok wachwanyo sirikal. Walaro kiew kodi. Ere kaka gimamono wa nikech at the end of the day wan jirende. Wabed mondo wawinjre mondo watimang'o mondo watie kes wadog dala kwa mor mondo wadag milele. Lakini ng'amo dhi obambo nyathi mano ok wanyal bedo nikech nyathi kwanza onge legal capacity. Capital offenses ok wanyal dhi winjore dala. Koro gimokuongo ma doho timo mondo reduce backlog. Number one, gikelo no alternative justice system. There are so many. Nitie wazes matinde ni each and every county ma deal with alternative. Giyalo at least giyalo cases. Gibedo to giwinjore gi ji, gikonyo ji winjruok mondo gikel result e court. Number two, court annexed mediation. One gi mediators, so many mediators. I am one of them. I am a certified mediator. And wanyalo bet ka case odie court to court ng'iyo niya kinde ng'ane gi ng'ane gin ng'a ipenji ka en jirani ka en jaodi ka en osiepni ka en ng'a ineno relationship mane ma un godo to kose determine ni relationship mane ma un godo to neno ni jogi to gin joma nyalo winjore nikech ka wadhi to wanyalo biro kosanisha gi
Koro ing'iso ni udhi uru dala, umiyo kota next mediator, kaito udhi ubet piny to uwinjoru tukelo. Within 2 weeks, ukelo result e case monego bed ni uywaru for 3 to 4 years. Number 2, cases ma, for example, ineno kaka iwacho to do with children. The children are very, they are important and vulnerable people in the society. Okinyal expect case mar nyathi mondo yuare koti gini mang'eny. Onego beni wa treat gi with, onego beni wa keto cases gi mbele. Nitiere judiciary beniga gi service week gi. Iluongo ni service week. Ibro yudo ka nitiere margi mostly en ga, I think it was in 1 or 2 months back, waluonge ni Children's Service Week. Children's Service Week, judiciary keto cases te, igolo cases te mag nyithindo. Children in conflict with the law, alafu gi cases mag nyithindo mag maintenance gi. Ikelo gi e court gi te wigno te, cases te bedo set aside. Cases mag nyithindo te emiwinjo. Koro ka ingi Monday, Tuesday, Wednesday, the whole course list. And children cases. At the end of the day, you will finish your case. Mano reduce backlog. Ibro ido kanitie ELC service week. Every other time, giketo service week, gitengo 1 week to do such kind of cases. So at the end of the day, that reduces backlog. Yes. So the judiciary has really tried when they do that. The service week and mediation and AJS. I commend them for that. Yes. Wangeni by the magogin moko kuom gigo mosebedo katimore kendo wan kaka jofwambo wasebedo kwaluoge mar mondo mi wane kaka gitemo mar mondo mi giduoka ne chien mago buche mathoth madeko e doka cha manyalo miyo jopiny chunygi to. Ng'isa ni wadong mana gi daka matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano kapok watieko twak mar okinyi makawuono, Sharon ka intiere studio marwa e county ma Kisumu yena mar mondo mi apenji penjo nikech anno ka japiny moro penjo kae owacho ni yes wantiere week kata juma mano mar puonjo jopiny e wecheke kata legal awareness week. To ere kaka okinde nyalo temo ni kopogore kod legal awareness week ni bende ok gibedo mago ma nengo gini malo ahinya mondo jopiny kik bed moluor mar manyo lawyer kinde ka gintiere kod shida kata ka gintiere kod case. Sharon. Joyce, kaka colleague mara osewacho, the legal process ok en cheap affair. Pesa nyaka bitigo kidwaro mar mondo mi yud kony mar wakili. Mak mana ni samoro nitiere jogo makata wan waneno kodonjo ofise wa mopogore opogore. Makata wan kwaneno to waneno ka ok gin jogo manyalo afford legal services. Koro yudo ka gima ng'ato ka ng'ato timo capacity mare kaka an individual. Sometimes yudo ka wakili otimo kata case moro ma ok ni migao mar judiciary momiye mondo miyo tim pro bono mar mondo ma ibro chule bang'e. Samoro kata an anyalo yudo ng'ano maka nene adiera ratiche orochi to karange bende okonyala afford, akawe makonye ma okochula. To kata kochula yudo kochula mano kiwango mar pesa no man piny. Mano is also a way of giving back to the society. But okwanyal wacho ni ati ni wakinde oketo bei man malo nikech nitiere gino magaidwa kaka wakinde kako nego beni wachajo for services mopogore opogore. En gima nyaka walu nikech chikno bende prohibit wa from charge mathis mogik unless you're giving back. En gimoro ma chik luongo ni undercutting. Ok wan allowed mar timo gimiluongo ni undercutting. Undercutting en charge pesa no mathis ma okolingana gi kiwango ma chiko keto mar wakili onego beni charge mar tich mopogore opogore. Yes. Aneno ka janeno amoro ka bedo penjo makamae adwa ni duok Winnie Mireri kapoki akao pachu mogik e twak mar okinyi makawuono. Wacho kae ne mano mako juanga David Omondi mana at least wacho nyinge mano janyakach Nyabondo wacho ni Ramogi TV winjore malera. An kod penjo ka idhi donjo e office mar jo children to case idwa tere court ochuno mana ni nyaka igol pesa koka wachni no oter e court. To ka ok en kamano, ang'o momiyo ne idwaro pesa ira? Mano penjo ma japiny nitiere godo.
children cases are free. Children cases are free to be filed in court. Ok wachul pesa mora kwa file e court. Lakini kidhir wakili mondo konyi, to wakili to nyaka chul. One gi Advocates Remuneration Order, which is in the Advocates Act, mangiso wani cases makama ichajo pesa di. Lakini kidhi e court, kata wan ka wat file documents e court mar children, ok charge pesa mora. Obed ni file case, obed ni file affidavit, submissions and everything, children cases are free. Yes. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni pesa ichulo kaluwore kod pek mar case kose kaluwore kod ang'o inyanya to mago ma ichulo kapok ichwalo bura e doka cha magi gin weche ma jopiny winjo bed ni puonjore ainyanya te juma ma koro puonjogi koluwore kod chike koro chike ma waluongo ni Advocates Act, Remuneration Order, kaka ineno mana government niga gi salaries and remuneration, you know. One be chik ngiso wani case makama ichajo pesa makama. Case mar defilement, case mar law ing'io ka en case mar law ing'io value of the subject matter. Lobno kiuso onyalo yudo million adi. Alafu ikete against the remuneration order nikech owacho ni ka case value of the property romo from 1 bob to 500,000. I charge pesa makama on the lowest or on the highest. Yes. Koro okwa chuoge wiwa. Waluo Advocates Remuneration Order, and then it is an offense to undercut. Okinyal go below what we provide, and also you cannot overcharge. Kamane kakatimorega. So it depends on the nature of the case. Succession nigi pesa ne, children cases nigi pesa ne, ELC magpudo nigi pesa ne. So we are guided by the remuneration order. Yes, so not all cases are the same. Yes. Matende ni kichulo case ni siamo ni chulo pesa ni case machielo kichwalo to pesa ni nyalo bedo mopogore kaluwore kod nengo kata weight mar case makama. Mar subject kata weight matter, the subject matter. Kawuono nyalo bedo ni ngi case mar eka achiel. Ibiro chulo 100,000 kata 200,000. Kinyi ngi case mar eka auchiel ok nyal bedo the same. Nikech wang'iyo value. And then the mti ma ok nyal determine ascertain the value of the subject matter, especially koro case kaka mare ma wach ni nyathi ok nyal go nengo nyathi donge koro ingisi ni children cases nyalo charge kama, succession nyalo charge kama. Koro en gimo pogore. Yes. Pesa no kisechulo to mano dhi kamano ki win case kati lose. No, what happens even ka case they may win cases ma kaka children cases and family cases, for example succession, court ok me cost, each party bears their own cost. But case kaka mar puodho tibro yudo ka case I win to pesa ichuli cost of the case. Koro cost of the case cha the Advocates Remuneration Order nigi kumewacho party to party cost iduoko ni pesa mani tiyogo timo case as per our remuneration order. Yes. Adwa nasom ote mogik mano mar Fred Osuru kaito akaw pachu mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono. Frederick Osuru ngisa kaino yaore Joyce mosna okinde e studio. Penjo na ang'o ma omiyo thoth mag case kaw kinde mathoth sana e doho moloyo to case mar accident. Penjo mar ariyo, ang'o ma omiyo thoth okinde ok chul jal ma ochung'ne e doho bang' case ka oserumo. An Fred Osuru, an Dandora Phase 2. Sharon ageno ni winjo penjo makamano kachiel kod wach mogik ka watieko. Erokamano Joyce. Nitiere weche mopogore gik mopogore matimore e doho. Manyalo miyo case kaw kinde mathoth malach ma opogore kaka ng'ato ne paro ni onyalo kawo. Mokwongo, wantiere gi stakeholders mopogore e weche mag doho. Wantiere gi jata bura ma waluongo ni magistrate kata judge. Wantiere gi wakili mochung'ni kata onyalo chung'ne ng'ama odonjne kata jalo modonjo. Wantiere gi ng'ano mabendo bire court, ng'ama odonjo, plaintiff kata defendant, applicant kata respondent, jogo the parties mantiere case kanyo. Nitiere bende jotij sirikal makonyore gi jotabuche e court. Koro omiyo seche moko nitiere factors mang'eny ma affect ma affect the time ma case nyalo kawo e doho. Ok ochuno ni ka case obudhe doho to koro en problem mar ng'at achiel. Ibo dhi e court ibo winjo ka kinde moko ikoni ni case ok dhi mbele nikech wakili ok obiro. Seche moko case ok dhi mbele nikech jatabura ne tuo. Seche moko case ok dhi mbele nikech
masaidi monego bed ni chung'e kesno ok timre nade, ok obire kot, oonge, oyudo liel, nitie gik mopogore opogore manyalo mono ng'ato chope kot. Koro ok en gino mawuok kuom ng'at achiel, but iyudo ka thothne jok marocho weche mag doho mamiyo cases budhe kot gin parties, gin giwegi, jogo mobiro mar mondo mi ochung'negi e kot, jok modhi e kot gin giwegi, gin ema ok gitim ang'owa, ok giwuog oko mar mondo mi kes gi owinj kendo otiek mapiyo. Ibiro yudo ka ng'ato biro e kot chieng' monego bed ni ng'ato biro mar mondo mi timne kes, chieng' ma onego bed ni iwinje kot, chieng' no kor koonge. Samoro ikone kata ni kes wani ibiro winj virtual. Mar mondo mi obi kata ofisi kata mar mondo mi obi e kot, mar mondo mi utim gini e yo makare, nikech ing'eyo ni weche mag internet to chendo kuonde mopogore opogore. Chieng' no kore ok obi. Iyudo ka samoro owacho ni en obro login kama entiere. Kuma entiere no ologin en e kul. Dhok gombe en bende entie kanyo dwaro ni man mondo mi koto time nade owinje. Yudo ka kata jata bura iye wang' mawach ni kauru tarik machielo. Koro nitiere gik mopogore opogore manyalo affect the period matimre nade ma kes kawe court. To kaduoge weche mag accident, ok wanyal wacho ni ati ni wakinde ok chul victims I suppose mag accident, nikech pile ka pile wakinde gin mana agents, gin mana jok makonyi mar mondo mi yud ratichi, kata obed mana ni en kes mar accident, en kes mar employment, cases opogore. But wan kaka agents ka yudo ka sama wakili ochung'nie kesni, yudo ka chudo manyalo wuok koa kuom your employer, suppose ni ne en employment case, kata chudo manyalo wuok koa kuom the insurance mar jalo mani donjone, nyaka bi iri as the agent mar ng'ano manodonje court. To koro it is upon you mar mondo mi ibed gi wakili ma is trustworthy, ok wakili manyalo biro miyi problem kochopo seche mag chudo, nikech weche mag pesa to ang'eya kaka timore pile ka pile. Pesa non thogo kata Yesu. To kata ka en ng'ato ma bende ni expect ni udhi tiyo godo maber, yudo ka gikone ok otimre nade, ok odwar mar mondo mi ochuli e yo makare. Nitiere avenue minyalo kawo, minyalo donjone, inyalo ripote kata ofisno mar LSK mar mondo mi LSK okawne hatua monego bed ni kawne kaka ng'ano mo receive funds to ok remit ne in iwuon kaka ng'ano mane en victim. Lakini Joyce, ok wanyal weyo mak wawacho wach mar ni seche moko jok mwatiyo negi mwaluongo ni clients bende yudo ka samoro gin over hyper. Mano gima nyaka wa recognize. Samoro kes kitere court, o kata ni samoro kes kitere court nitiere kinde gi processes manyaka ilu ma chieng' moro winj kesno, ma chieng' moro doho chiw judgment, kendo ma chieng' moro pesa ni wuogi kata en mana kes mar accident. Gigi kawo muda, gigi ok timre overnight. Ibo yudo ka kisebire court, inikelo teseni, nitie ng'ama idonjone, ma bende nyaka mi thuolo mar mondo mi ebo tim ang'owa, ebo kelo teseni, nikech court ok winj ng'at achiel, court winjo ji te. Mondo mi gigi timre, ma watim mention, wahakikisha ni ng'ato ka ng'ato tesene ni e mbele doho, ma wayud tarik mar winjwa, ma watim gimiluongo ni submissions, ma doho mi waduoko. En gima kawo time, nikech kata wana kiseyudo judgment, nitiere gima the law recognizes miluongo ni stay of execution. Ino kata ka en pesa mano nego beni chuli, kata as a victim of an accident. Awacho mano mang'eny nikech mane gima no penjo. Nitiere gimiluongo ni 30 days stay. Thuolo ni en gima nyaka mi ng'ano midonjone. Nikech owuonde ni koto mi kata wacho kata no negi yud gimoro kaka 2 million. 2 million ok en siling 20 ma ng'ato donjo ofuke kawuono to golo. En gima nyaka tim ang'owa, nyaka ng'ato jipanga momany pesa ni, eko nyalo timera nade, eko nyalo migo. Koro thuolo mar 30 days ni miyo ng'ato chance mar ikre kata mar manyo pesa ni. Kendo thuolo mar 30 days ni miyo ng'ano ma ok oridhika gi judgment ma koto golo thuolo mar timo ang'owa, mar timo appeal, mar dhi e doho man malo, mar mondo miyo odhi ochako winj ang'owa, owinj kes ne ni mopogore. Koro miyo jogo mwatiyo negi bende seche moko onego bed gi horruok, nikech gigi ok gin gik mitimo gotieno to kiny ratiro oseduogo. Onego bed ni ibedo gi horruok, kisemiyo wakili tich, imiyo wakili thuolo mar tiyo e yo mowinjore. Ok ikete gi pupni mang'eny,
nikech en gima kawo kinde malach kendo en gima involve ji mang'eny mabedo bedo affected gi issues. Wach ni mogik Sharon ka watieko. Nyaka wa learn to accommodate each other. Mogik. Aya, erokamano ahinya Sharon na Omolo Achieng' amano kil kamaloka kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar chopo e studio mar kaunti ma Kisumu mar mondo mi wabed kodi e twak. Win Mireri ka watieko kodi wang'e ni juma mano mar puonjo jopiny e weche chike kata Legal Awareness Week rumo juma ni. Wachni mogik otudore kod kaka jopiny nyalo medo bedo kod ng'eyo ahinya nyako tudore kod ratiro margi kata tok ka juma ma kamayo oserumo. Mosebedo ka koro uchwalo chenro mago mag chiwo puonje wi chike nono maonge chudo moro amora ka watieko. Joyce jopiny nokalo katiba 2010. Katiba olosnwa. Kendo katiba wacho ni we the people are the sovereign. Wane wegi. Wasom katiba. Okne wakale kajo nino wacho yes. Onego oken beauty. Onego benni wasomo katiba. To kisomo katiba to ratiro ni te ni iye kanyo. Puonj mora mora midwa wacho midwa luwo according to kaka chik ma Kenya wacho ni katiba. Onego kik wabeda ni waketo katiba kanyo to onge gima watimo kode to wan mane wakale to kendo ndalo mane wakale ne wasome. Mabend some. Yes. Erokamano ahinya Winnie Mireri, Jakom LSK Southwest Branch, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar chopo e studio kanya. Kwana Muge Jwang, imbe ndagoni erokamano ahinya kuom ote magi ma ichwalo, agoyo mos. Kasomo moko kuom ote thuolo marwa emobedo matin ahinya. To mana kaka isewinjo mano duola ma ochung'ne okinde pachoka e Law Society of Kenya, sadi koro nitiere kod tesende e apise mag gi mopogore opogore e kor gwenge aboro ma apise mag gi nitiere kata e apise aboro ma yudore e kor gwenge mopogore opogore pacho kae ma in kaka japiny nyalo chopo kacha mar mondo mi iyud advice kotudore kod wach mora mora motudore kod chika ma idwaro kalure ni jumani gisebedo ka gichiwo services kata chenro maggi nono maonge chudo. Miyo ka intiere gwenga ma ing'eyo ni nitiere apise mago mag LSK nyalo chopo kacha mar mondo mi iwitane achiel ariyo adek kata iyudane puonj achiel ariyo adek kowuok kuom kinde mar mondo mi chenro mano mar yudo ratiro obed mayot ne jopiny duto e kor gwenge duto ma pacho kanya. Kwana Muge Jwang wakaw yoyo marino gi sani chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Na to kori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.